En odiochieng' maber kendo kamoro moro midwa jera Malolo TV ma indien kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lombaka. Odiochieng' ma kawuono weche mwadwa rango gin weche mag kech kaachiel kod weche mag ngaji ma bende osebede koro gwenge mopogore opogore. Kawuono wadwa rango ni to duol noero kata riwruok mong'ere kaka Kenya Red Cross Society of Kenya en duol ma osebedo ka kolo kony ne oganda koni kod kocha. Wadwa rango ni gikonyo oganda e yo machalo nade. To ngaji mowuoye ni sani eri ochopo kuma chalo nade. Ka ineno Lolo TV wan kod namba kanyo ken kod ote achiel kachiel ibro ora. Abro ng'e wendo thuolo mos wenyiso nyinge kaeto bro dhi nyime kod twak mar kuku mar wach. Arwaki e studio. Erokamano. Mos oganda wa maneno Lolo TV. Nyisi gi nyingi kod county ma yae kaeto bro chako twak machalo. Amoso duto an nyinga Florence Ogola a Kasipul Kabondo to atiyo as a communications officer with the Kenya Red Cross Society. Erokamano nya Florence Ogola mano ero nyaro Homa Bay County. Florence arwaki e studio kenda gone erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mondo watwagi weche mag ngaji kaachiel kod kech momako oganda e kor gwenge mopogore opogore. Ine jal mochung' ne twak e duol mar Kenya Red Cross Society of Kenya. Nyiswa ni ngaji mowuoye ni risani ochopo kama chalo nade? Sani kwa neno to one gi around 12 counties mantiere alarm stage at the moment, and then one gi 11 counties mantiere at alert stage. Alarm stage and counties ma interior affected aina gi watch kitchni. Yudoni kai kama ginene dokto ji maybe chimo twice or thrice a week. Alafu yudoni gionge pi, alafu ntiere koko mose chako winjure iwok nikech yudoka jok moko maonge pi korgi. They move to another region. Alafu gidhi kuro gitero dogi modho pi giango koro yudoka ntiere koko nikech gilaro pi gi lum. Koko biro nikech ka jogi wuok e gwenge gidhi manyo pi kamoro kata gi chiemo kod lum to koro gidwani mondo gigore nikech gitiyo kone gi margi. Koro Kanye stage montiere to yudoni around 2.4 million Kenyans interior affected gi kech sani. To ka okwatimo anything about it or okwatimo much about it, to bro yudokan namba gobro medore with as the months go by. Erokamano nya Florence. Awinjo kai wacho ni interior stages mopogore opogore, interior alert stages, interior alarm kaachiel kod emergency. Inyalo nyiso ni to emergency ni mano manyiso ni en kama koro chope akire keke en gima tek. Kaindi bende wasechope to kapok wachope be paro ni kaka wadhiri wanyalo chope. Wanyalo chopo. Ko kwatimo much about it wanyalo chopo nikech ineno ni ne we have at least 3 failed rainy seasons. No nego wayud at least igamokalo. To do you know expect ni at least short rains mag October, December ka at least nyalo konyo matin, but that didn't happen. Koro mano ngisi ni okwanyal predict the weather anymore. Climate change sechopo, it's here with us. Ko kwatimo anything about it, then we'll see more people in drought situations come up. Makoro sani as Kenyans onegoa come out and support the communities that are currently affected. Modone what can be done to avert the situation. Kichukua kwa timu anything at this stage. Wasena only just a few months back. We hadn't got to, we only had around 10 counties manubido affected manintire at the alert stage. But right now one 12 counties over just a period of 2 months. Koro misanika kwa timu March, what will happen? We'll probably have 4 or 3 more counties get on board. Erokamano nya Florence. Gima daher mara nyisi achiel kachiel na winjo kai wacho ni weche mag kech kata ngaji sani wacho ni gintiere e counties apar kod ariyo ma bende iwacho ni sani ogoe tach kech osechopo kaindi. Un kaka duol mar Red Cross kech oganda ong'eyo kaka duol mero konyo oganda sama oganda nitiere kod masira kata chandruok. Bende nitie kaka wanyalo duoko chien weche giki mag kech kata ben gima wanyalo ikore ne mondo wang'eni wuoyo kwang'eyo ni sani ne wageto ni mondo wabro yudo koth to kwayudo. Gino kenge mage mwanyalo kawo mondo watim mondo mekik wachopi stages makoro wantiere giki. Nini onego wachak bedo proactive. Ineno ni most of us react ka gimoro setimore. Kapodi to ingiso ni watimuru kama to kine ng'ato ka wacho ni onego watim kama mondo wageng kech. Lakini yudo ni sama koro ginene kech ntiere kod to wachako penjori ni watim nade jo adwa watho. Koro onego ni
at least one ways of averting issues around climate change. Kaka pidho yiende. Yes. Noni ko luong ji ni biuru pidho yiende gini onego tim kama to kinen ka ji biro in big numbers. Those are things we need to embrace. Yes. And then we also need to tap into water resources and when we have rains. We need to find ways of tapping into that and keeping water for dry seasons so that we don't have cases like ginene moneno sanini. And then apart from that, Jionego or beda proactive waneka kawa protect the little resources we have. Yes. We avoid wasting things. When we have a lot, we shouldn't waste and let things just, run like water. Nobody's tapping into it. It's a rainy season. Instead, we get floods and gikmwacha lokamano. Koro negone ways of averting climate change and also ways of saving the little more yudo. Erokamanya Florence, mana kado kama iwueno ero wach mar pidho yiende. Nano ka nitiere higa mokalo kane wabedo kod achiel kachiel jo Red Cross. Nowacho ni ne kod chenro mar neno ni upidho yiende kor gwenge mopogore mondo mi wayud kaka wanyalo bedo kod gik manyalo kelonwa koth mondo kik wabed kod kech. Chenro mar pidho yien eri ochopo kanye. To ne oganda ma bende wacho ni samoro oganda wang'ado yien to ok gipidhi. Gin to unyalo nyisogi nade? Ingini program no en program mapuonjo ji wach pidho yiende and ntiere gi components be moko kaka awareness around climatic issues gi gik machalo kamano. Koro mane wado pidho yien no, we wanted to go for the Guinness World Records. But that was just an option. It was more of a competitive way marwe jo Kenya get involved in the planting of trees. But kaka wacheni, the rains were not enough in October and December, and that's the period of time we had planned to plant the trees. No, keto date as November 11th. Yes. Emani date mono negoa wapidhi yende. Nikech kaka wambe no expect ni koth bro chwe, but koth no ko chwe. Koro no ko timore nikech noneno ni wapro pidho yende gi at these different locations, but then githo. Koro onge tiende mar pidho gi, lakini mano no ko stop wa from pidho yende. No team around 51,000 trees in Dadaab. Yes. Just around November. And then this year we also have wangi plans mag pidho yende in different counties. Koro saniwa draw the calendar and plans on konde mage mo bro di pidho yende. But then mano be bro depend on the rainy seasons. Nikech wabro ngiyo ni kure mai bro bedo gi koth mondo wadhi wapidh yende kuro. But we will also look at other ways how we can probably water them in the early stages until they are able to self-sustain themselves. Koro mage mana watu ni onego bed proactive. Ka koth kochwe to watim nade. Erokamano nya Florence, nyisane ang'eyo ni kaindi nyalo bedo mabet tek matin to kakoro un kaka Red Cross udonjo ukonyo jok ma ngaji omako kata kuonde ma kech nitie. Iparo ni sirikal marwa kwarange bende osetemo duto madwarore mondo mi situation iri obed contained? Well, sirikal osetimo their part to pod be gimedo timo their part which can be stepped up. Yes. Ineno. Wasetiyo gi sirikal in many ways. Kaka koro ineno watimo cash transfer. Yes. To cash transfer ni okni watimo without sirikal ng'eyo ni this is what we are doing and they are also contributing to it. Mano gima gimbe ng'eyo ni timore and they are finding ways of contributing to it in one way or the other. Koro watimo cash transfer as Kenya Red Cross, but we do support from other Red Cross movements and corporate companies. Wasebedo Safaricom osebiro mokonyo omiyo wa pesa. KCB osebiro momiyo around 3 million, Safaricom nomiyo around 10 million shillings. Mose distribute in Marsabit areas. Makoro yudoni waro ne family around 3,000 shillings per month. Pesa no konyo gi mar ng'iewo chiemo kama gintiere no, alafu ko ginene nikichero ne gi M-Pesa iyudo ni ng'ama tiyo gi M-Pesa man gi duka mar M-Pesa kanya ma benefit ineno. To gimbe families koro ne gi pesa dwe ka dwe to pesa no circulate within their community. Koro mago gik mosetimo, lakini government timo their part. Awinjo kai wacho naneno ka juma mokalo ne ugolo pesa madirom milion 2 kwacho ne udwa ni mondo tergi ne jok ma ngaji gi kiochopo kurunge. No wacho no mondo umegi one on one nikech samoro ka ugoro chiemo ma ikonyo godo ganda to gichopi. Samoro ganda mako ywak ni chief yo mako chiemo ok ter ka sirikal ositero kata Red Cross ositero to ere mechanism mutigo mar neno ni anyuola kanyo ne sani omenda ni wuoro ne gi ong'we yamo M-Pesa ng'ato ka ng'ato. Ng'ato M-Pesa. Koro chenro ni utimana ukongo de kanyo ukongo fwenyo ni tieno nyango ni tire matek koso ere procedure mutiyo godo mar neno ni uchopo ne jogo?
what the community mondi kose donji community then watimo assessment nga gini mo bedo affected moloyo nga to omio priorities nyithindo maonge parents omio priorities on jokmoti the elderly people with disability so kwa setimo assessment ni then oneno ninga man need more support nikech what we have oken sufficient okoromo everyone but onge ninga mo bedo affected ainyam monego okon pio koro kose identify jogi to then the money is transferred to them directly ko pesa ni osebedo transferred to them directly wase you don't ni pesa ginene chimo to ntiere in their locality kaka dukni ango ntiere kanyo kama ginyalo ngiewe chimo pesa ma gionge go alafu cham gibe puodho ma gionge go koro ne gi pesa to gitiyogo ging'iewo ginene chiemo e dukni mantiere machiegni kanyo koro mano uloni pesa ni bro ginene wirore i community apart from mano chiemo to nitiere maginyalo nyiewo maginyalo dukni ntiere nikech ntiere ng'at mani owach ni onyango nigi supermarket kucho ineno onyalo omo chiemo ginene onyalo omo chiemo kaka Nairobi ka to tero kucho ineno koro gidhi ging'iewo kanyo nikech ofwenyo ni ko ginene otero nigi kaka mogo oganda bando gik machalo kamano to ok mi gidhe dignity nikech yudo ni ngama kech ginene nigi kech to opango laini mar yudo gorogoro achiel mar mogo ama gorogoro achiel mar oganda ok mi dignity gi respect nyeno yudo ni jok moko be ok nyal biro nigi chunge line for that long koro dwaro gima pio to giyudo immediately nikech ok odwa ni ko ngiso jo Kenya ni miwauru pesa to pesa ni kendo ng'iew chiemo koni to watiyo gi pesa no mar transport yudo ni half the amount more raise goes into logistics and transport to mano gimo wadwa avert wadwa ni pesa mo bedo raised gi appeal mo keto recently ni at least 95% of it goes to the communities unless there's a bit of logistical issues here there but 95% should go to the community. Ero kama nainya. Niswane to Florence anyone sama ngaji kata kechi nitiere gik ma samoro kwadwa ni mondo wuoy to gin gik ma nitiere. Sama ngato nitiere kod kechi ni onge pie gwengi, onge ka ginyalo tumpi. Kata kana neno boke magute from pogore oganda kunyo nyaka pi elo kama olil kama uchido mondo megi modh pi mana gi dhogi gin giwegi magi kinyalo kelo tuoche machalo kaka kolera. Sama ung'iyo ni mondo omiji chiemo, weche mag tuoche manyalo mako gi bende urango. Actually sani kaka ineno dong koth no chako chwe ngeni pi jio se chako penjo ni atoma Red Cross kwayo wani mondo wakon gi pesa ni mondo giche support jogi to waneno ka koth se chako chwe actually mano nego uketwa obed worried nikech ka koth chako chwe abruptly to ma rainy season actually ma ok nego bed rainy season so mano gimo nego oketwa at that stage ma orito ni wanyalo bedo gi flash floods ama wanyalo bedo gi actually flash floods ginene nyalo happen and then nyalo yudo ni sani kaka koro kako to chwe dichiel kamano to yudo ni kata diel dhok mane ginene mane obedo frail yudo ni ginyalo to mo nikech change in temperature cha ineno it's very abrupt and then yudo ni be lumok bi ginene ok biti ni kawuono koth chwe kiny lumoti at least around a month e kobro chako neno ka the green nature starts coming up and then maybe 3 months then obro chako neno difference that's when the otherwise kakoto chako chwe mang'eny sani kako neno gineno chako matin to obro bedo in that stage where we are actually waiting to go and see if there's anything that will respond to. Pero kama nainya winjo ka iwacho ni ubro rito mondo dhi ung'eni to be nitiere gima dwaro mondo mi urangi mae kama bende nadwani abiye Red Cross kaka jok ma bende ukonyo kanda ama machuno ni nyaka uriti nyaka gino chop kanyo ero nikech wacho kata sana ni urito mondo urespond bende nitie gik monyalo timo kapok urito mondo gi kama koro dwani mondo urespond machalo kaka kawadhi chiel machalo Garissa, Marsabit, Mandera, Wajir, Samburu, Turkana gini magogo mwang'iyo ni pile ka pile kech nyaka bedi en ngaji nyaka bedi kaka Red Cross usebedo ka ukonyo gi ok mai mukonyo gi mokwongo ang'o makoro nyalo timo mondo wikro kama ber ni wang'iyo ni kogik sama chalo kama indi higa to gwenge gi nyalo bedo kod tabu ang'o ma watim mondo kapok tabu no irobe to wachne waselos of course Red Cross ok ni warito ni nyaka gimoro timre ka wa respond obedo ga assessments otimo assessment chon and kaka Red Cross okonyal timo everything we are an auxiliary to the government we actually
come in to support the government. Koro okonyal timo everything. But when you provide information, kwaneno kaka drought ni kaka no chakore. Yes. Ne waneno ni my rainy seasons kiko fail twice. January to October, December chato noneno kokchwe. Lakini before no chopo October December ne wan ready. Ne wangeni ka koth ni okochwe to we are seeing a drought situation coming up. To advise other institutions and the government and we share information be kodgi. Mondo wane kaka wanyalo timo. Lakini kaka wacho ni climate change be ni kodwa. Ma onge nyalo ngama nyalo ngeyo ni king gini brought him kama wane mone go bed proactive. More avert these situations. Koro and responsibilities mar each one of us to contribute to that bigger picture to avert drought. But as Red Cross, ne wachako neno chon ni kech biro biro. Emani neno ni no wachako support ji most. Yes. En mana ni no ko biro out ni every time kwa timu gibaro ne community biro out watu ni watimo kama. Lakini ne wasecha ko. Ne utimo to ulengo. Okuwachi. Okuni ulandi ni wako. Ne waneno ni we wakonjogi. Gipesa mo wan go ni wakonywa ne ni bro timo renadi. Lakini ko chopo October to ni kako ni kare okochwe then we need to step up. Yes. Emakoro ineno no gine no wa call for appeal mondo jokenya ubi omiwa pesa to support these people recently. Nikituoneno ni situation ni is getting worse. Yes. Erokana nya awinji maber kama iwache kama nero nyisa nini tira winjo kiwacho ni utemu wuotho ka urango ni to ang'o matimore e gwenge kama maendi utime gwenge duto. Watime selected gwenge, especially the ones maongeni affected, the ones that are in the dry areas like Marsabit, Garissa, Mandera, those places. But we've also done assessments in Baringo also. Magoma tire in the alert stage, Mapokodonjo in the alarming stage. Yes. Watimo assessment kurube mondwaneni angoma nyalo timore mondo kigichope alert stage. Moavat pio kapo gichope alert stage. Gichopo dwan gichope alert stage. Na gichopo kanyeto it will be a serious situation where we will need to act pretty fast. But bro yudoka jio osibedo affected ainya. Koro watimo assessments in areas monenoni nyalo donjo in the either the alert stage ama mauridi ntirika. Erokabana inya samoro ntire ngato mabende embeno neno wa kaka lulu samoro embene ne kolgwenye kuma pokudhie mondo time assessment. Oganda machalo kama giki nitire gembene ngaje makugika uono ngaje bro makugikini no makugika tanyocha ucha bende jogi iki bene nitie kaka ginyalo chopo mondo iwacho chani oyo an kato pone Florence ni kaka jo Red Cross poko biro rango ni to be wan kod ngaji bende wanyalo chopo ne gimondo waur kata utona chopo achini an ngane kama adwa ni mondo ubiune kaka ikonya mano bende nitie. Dikech what you give the county governments oko ingini kaka wacho ni Kenya Red Cross okonya solve problems there, lakini wote kama wanyama. Nikituti you give the government and of course the county governments at that level, wo yo beki all these county governments of course. Wo yo kodgi, mondo ngeni jokoru ni nade. Okni wa segregate all of them. As much as one focus on the 12 counties mawacho di. Pudo wo yogi all these other ones, my penjogini koru ni nade. Things working out. So that's how we would get to them. Erokabana inya Florence arano ka thuolo de mate kene sane thuolo kni kodwa neno ka weche mane wadwa mondo walose achiel kachiel otino makawuono dhi karumo gima dwani mondo wachna ka watie ko gore ne to kech masane nitire ka inyalo pime kodwa moko mosebiti chien kocha inyalo wacho nade. Anyalo wacho ni of course my okubedo is not the worst moseneno more chire this time when we called for the Kenyan for Kenyans campaign waseneno more lakini more okubedo the end koko timo much more okubedo the end so onego watim as much as we can as a country and become more proactive kaka wacho obed proactive wangini wanyalo stop catch drought situations lande mago gik money go put as our priorities money go work towards lakini my is not the worst that we have seen. Gino main godo ne Uganda moloyo makech nitire e gwechegi kai rango gi e pichakacha en gino mane main godo ne Uganda minyalo wach minyalo wegi go mogik and manyalo godo ni last week they were called for appeal kwa Uganda ni mondo bio support Kenya Red Cross
to the areas minyalo support go Kenya Red Cross ni inyalo miyo whatever money you have nikech kaka wache ni okwadwa ka chimo like mogo gango nikech tere kuro bro bedo a lot of expenses there koro wa yao gine M-Pesa account ma account name and drought to pay bill number N10,000 minyalo ore pesa mora kata mia main go moro matin manyalo konyo ya koro mano ma angiso jini utemondo konyo ero kama nanya wacho ni uyao agulu matin no bende nyalo kete andong mondo mi okonyo godo kanda iwacho ni namba ma en pay bill en 10,000 eso ni achiel no mano ema ginyalo ore to account nying mar account no to en drought ero kama nanya Florence gonyiro kano kon ka thulo mari chal kachiel mar Chupilo TV mondo watwagi gi oganda kwechi ne gelera chal kachiel kod weche mag kech kod ngaji mabendo mako kod gwenge mopogore kawuok e dho Florence wacho ni maindi pok obedo kech moro mabuogo oganda malich wacho ni gisetemo ka ginyalo mondo ginene giloso weche duto obedo maber ka gitimo machiegni kod sirikal ma pacho kaili ero kamano kuom biro kawuok e Lulu TV Jafo Mbaka